Odhi mbele kowacho ni sirikal marwa mamalo ok oketo Kenya e chunye. Pesa aparo ni ok tigo maber kaka owinjore. Onge tienda miyo ofis mar jalup Kenya pesa mathoth mar loso ofise ka bende omenda mathoth pod ichwalone. Odhi mbele kowacho ni ichwalone kar jot mare. Wapuonjre tiyo kod pesa gi luor mowinjore ka wang'eyo ni Kenya piny ma pod odhier. Robert Ochieng wacho ni ka nitiere rongo, wacho ni budget to ber mar adieri. Mago moko kuom ote ma aneno ka joneno magwa chwalo nokinyi ma kawuono. Omulo kanyo nitiere janeno marwa mano Shemotho, omulo kanyo weche mag tiyo kod pesa makare. Ang'o ma sirikal onego bed ni kawo e kinde ma timo? Ahinya nyate kinde ni makoro isomo budget, wang'e ni wadonje iko omenda manyien kochakore dwe manyien. Mar mondo mi weche mag mibadhi kaachiel kod tiyo marach kod omenda ma obedo allocated e budget ok onenore. Mar mondo mi omenda koketo tikode yo makare ma weche mag wanyalo wacho ni corruption kaachiel kod mismanagement ok waneno mang'eny ahinya manyalo miyo ni sekta ni noketne omenda to kaluwore kod mibadhi omenda lal. Sekta machielo manonego masiche moko doketne omenda makamano mokonyo to koro hinyore. Gima onego tim maduong' en gima dho wasungu luongo ni justice system. Onego wabedi kod gimoro ma odagi mibadhi to odagi te. En ofis maduong' mamalo machal nadi kata en kore ka kata en piny. Ka mibadhi olorne nikech ing'eyo jopiny ong'eyo bende ni oselandi kendo osewachi maler ni pesni duto moket mag tich 30 atamalo 30 dhi ofuko ji e yor mibadhi ok yo maler. Tiende ni kolor gik moko kuonde mafu kalo godo kata gik ma pondo kendo machamo pesa wa ling kolor biro konyowa. Namba 2, jo mibadhi onego teri e kot. Gimoro nitie sani ng'eny e Kenya ka ni koter ji e kot tiwacho ni ni gima nyodonjene godo ok oyudi kendo koyud tiende maber emomiyo jali ogony. Kaka mago medo timore kendo medo wachore e kaka ji binde biro wacho ni kara mibadhi ni kod ohala. To ka wanyalo ng'eyo kendo wanyalo nyiso ratiro ni mibadhi ni kod nengo, kidonje to ntin kod nengo midhi chulo, to nengo noero lit kabisa, obiro dok piny. Mibadhi ok nyal rumo 100% to obiro dok piny. Mondo pesni mang'eny kaka mwawuoye gieki oti gik monego giti. Kenya piny maber kendo Kenya ni kod pesa tarawuoya. To onego bed ni wabedo kendo ranyisi kaka jo Kenya ni pesa wanyalo tiyo godo maber kendo wadongo godo piny. Akwadhi mbele kod nono kaka wanyalo wacho ni budget ma olieki mano mar hik omenda mar 2024-2025 mano budget ma olieki mane wayudo e kinde mane owach ni onyalo bedo ni en $4 trillion kata kamano sani koro odok piny en $3.9 trillion kata kamano e kinde ma ngisome seche moko mana kiwacho ni onyalo bedo ni seche moko nyalo dok piny moloyo kanyo kata kamano warito mar mondo mi wane. Nyalo bedo ni ng'ato nyalo bedo ni penjore ni kaluwore ni koro budget kinde ka kinde ka isomo